Un kaka joma nie telo sani, bunyalo singo ne jopiny ni pigni ok bi thagogi kendo higa mabiro? Nikech wang'eyo jokor chal mar kor lwasi wacho ni ma gima biro timore chiegni higa ka higa. Ang'o mupango sani mar mondo ni isewacho gik mupango go te to udhi timogi mondo kik pigni thag ji kendo higa mabiro? Gima nyaka watim gi sirikal mamalo, the national government, to kaka county government be en gero ohinga gi miluongo ni dikes gi Kingeresa. Mano ema dikony Nyando mondo ji kik hinyore. To wadwa commit ni waloso gi sirikal mamalo mondo otim mano. Kaka county government ing'eyo ni resources gin limited nikech wa rely on emergency. Mano gima nie chenrowa ma waseketo ni nyaka watim. To kaka ing'eyo ni ka dam maya e wi got malo ka ok oger to pi pod boridore to pi donjo e nam. Kaeto wabet kod gima iluongo ni backflow. Koro gima wanyaka watim to sirikal mamalo be nosechiwo direction ni nyaka ji dar kuonde riparian area, aluora mar nam, nyaka ji dar. To mane kaka sirikal ma Kisumo wadwa loso gi jogwa mondo wane kuonde mwanyalo relocate gi. To wakwayogi ni mondo e chunygi ka digiwuog kuondego to wabokonyo. Nikech ok wang'eyo kaka koth bobet e ndalo ma mbele kae. Waziri, gimoro achiel mwang'eyo ni To mogik mabe damed Eh, dhi adhiya mbele. Gimoro kendo madamed en ni kaka county government wabo dhi mbele gi yawo aoche gimiluongo ni desilting nikech ka pi ringo maber bodonje nam to be koro ji ok hinyre e mieche. To moloyo nikech kaka koth osechwe mang'eny ni iyudo ni kata ndache okethore. Gik mang'eny okethore. Koro department wa mar roads mano tich ma nyaka koro ti sani ma be serikal osechano mondo olos ndache gi. Nikech mano be bokonyo tiloso drainages. Kaka county, kaka city ma Kisumu, mano en tich ma gitimo gi through disaster gi. Ma be pod en county government. Gitimo gimiluongo ni unclogging. To be wakwayo jogwa nikech disposal mar gik moko ma koro kuonde ma geng'o aora koro pi ok ringi, ji be nyaka take personal responsibility. Nikech dumping kitimo kuonde te be cause gimiluongo ni clogging. Mano be wakwayo jogwa nikech bomiyo pi ringo to dhi kuonde monego gidhiye. Nikech mano be miyo ohula bedo mang'eny to cause blockage mar drainages.